wachako kod weche mag lit kaachiel kod kuyo kama obila ma Athi River manyo achich moro mitudo kod nek mar jamiel mar ohangla Sheila Odoyo e kar dak ma Hillview Athi River e kaunti ma Machakos. Kaluwore kod lipot mar obila, ringre Sheila noyud e ode chieng' tich ang'wen kar saa 7 mar odiechieng' kod nyare mane rik tero ne chiem migago kachiena. Ne walimo ode e kaachiel kod kare mar timo ohala mayudore Umoja, kendo ma lipot mawaikoni. Kar saa 7 odiechieng' mar tich ang'wen, jodak ma Hillview Athi River e kaunti ma Machakos nobedo kod buok bang' winjo nduru kowuok e ot namba 27 kama nyar mosenindo noyudo ringre mingi e otanda. Kaluwore kod jirangi Richard Chesebe, masira makamano okelo negi buok gin bende kaka jodak makanyo nikech onge koko mora mora mane giwinjo kowuok e odno otieno mane masira makamano otimore. Mimi ndio ni immediate neighbor, lakini nafikiria ukiangalia estate na vile nyumba zetu zimetengenezwa si rahisi ujui chenye kinaendelea sana kwa jirani. Lakini ile kitu ambayo sisi tunaweza sema ni wakati iliwadia mchana ya jana sasa saa 7 ndio watoto walianza kupiga nduru hapa, kwa sababu mtoto mmoja wa iboma alitoka nje akisema mama yao amewawa, na asubuhi walikuwa wamempelekea breakfast hakunywa. So wakati walikuwa wanampelekea lunch, na unajua kaida wamezoea labda mama huwa analala mchana, so hawakuona kama labda kuna tashwishi yote, huenda yuko hai ama yuko hai. Sasa mambo yote ilianza kujulikana kuanzia jana saa 7. Chesebe wacho ni familia mar mosenindo Sheila Odoyo ne pok obudho nyaka ne gidonj e kar dagno, kendo kaluwore kod chal mar ohala mane giloko, thothne ne giduogo e chuny otieno kendo nenogi ne bet teka. Familia imekuja hapa muda mfupi sana, na wamemaliza kama miezi 2 tangu wakuje kwenye estate, na ukiangalia nature ya kazi yao ni kwamba labda mara mingi huwa inafanyika usiku, kwa sababu mchana wao huwa wako nyumbani hapa, lakini usiku unapata wako gari haiko, watoto ndio wanakuwa wako area. So inamaanisha labda wana biashara yenye wanafanya huko nje ambayo inahitaji labda majukumu ya usiku. Masira makamano, Chesebe wacho ni oweyo nyithindo ang'wen ma mosenindo Sheila oweyo chien gi lit kod buok, kendo ginyal kata pimo gima ne otimore. Wako kimya kuanzia jana, wako kwa huzuni, alafu pia hatuja pata ile nguvu kama watu wa estate kutaka kuingilia ndani ya affairs ya watoto. Lakini sasa kulingana na wale marafiki wachache wenye wanakuja ambao walikuwa wanafanya nao kazi, kulingana na hao wanasema wamekuwa na mambo moja mbili, kwa sababu wako na biashara kule Umoja. Labda hiyo ndio imeleta hii mgogoro kiasi. Kata kamano, owacho ni gin kaka jodak ma Hillview gikawo ting' mar chiwo arita ne nyithindogo e kinde ma obila dhi mbele kod timo nonro. Ile kitu ambayo tumefanya kama estate ni kuhakikisha kwamba watoto wako salama, because ni watoto wadogo ambaye wa kwanza nafikiri ndio wameingia tu university, na yule mdogo sana ni mtoto wako PP2. Tumejaribu kusanya kidogo yenye tunaweza ili kuhakikisha wamekula, wamelala vizuri, na pia tunawasiliana na police station. Bang'u ke kar dak ma Hillview ne wadhi achiel kachiel nyaka kar dak ma Umoja kama mosenindo Sheila kod jaherane Jackson Bambo ma en achich maduong' e nek mar Sheila ne ni kod kar ohala mar Martha. Johala e alworano bende ni gilit bang' winjo masirano. Giwacho ni mosenindo Sheila kaachiel kod Jackson ne nigi gwandruok matin, kata kamano ne gin johera kendo ne gitongo na e kar gino mar ohala. Hakukuwa na mvurugano kila wakati, lakini mtu akikunywa pombe unaelewanga juu za mabiefu wanawake wanakuanga wa kibiefu. Mimi Sheila sijamjua sana, lakini mimi nilikuwa tu namuona ananipatia kazi, ananiita, ananitumatuma hivyo. Sheila alikuwa mtu mlive sana. Alikuwa mtu mlive sana. Debbie alikuwa mtu mpole sana. Alikuwa mtu mpole sana. Sasa hatuwezi jua kilichofanya akafanya hicho kitendo. Kaluwore kod lipot mar obila, ringre Sheila Odoyo noyudi e otanda mare kong'ad ng'ute. OCPD matesendo obila ma Athi River Lucky Tone mane wawuoyo godo e yor simu wacho ni gitimo nonro e wi nek makamano, ka bende gimanyo ndach Jackson Bambo ma en achich maduong' e nek mar Sheila ma nyaka sani oloro simbege duto kendo nonene mogik e gwenge ma Narok tok wilo nyamburko mane owuok godo.